Manen Jatend Kenya Uhuru Kenyatta masani ochung'ne jiwo kwe pinje riwruok mar pinje Afrika ma Ugwe nyotimo romo kod jopiny kod apisas mag piny owacho ma Democratic Republic of Congo kaka yo mar tieko lweny ma osebedo ugwe mar pinyno. Romono nyoting'o jagoro maduong' mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe Peter Mathuki, jachung' elo jatend piny mar DRC Ngire Saje Shibangu, jotend riwruoge makelo ni ratich oganda e gwenge mag Kivu, Prime Minister ma DRC Jean-Michel Sam Lukonde e kindi jotelo mamoko. Piny DRC osebedo kod tungni ugwe mar pinyno manyocha omiyo jatend piny Kenya William Ruto ogolo jolweny mondo mi odhi okonye yore mag keto kwe. We have not come here with any particular mindset to dictate what should happen, but rather in the spirit of our understanding and the mandate that has been given to us. We came here to listen to the people of the Congo, because our job is not to tell them what they need to do, but just to help facilitate and bring peace amongst the different parties.